kendo ne gionge gi shida jogot malo koni to gima koro noduogo timore 2022 ne mineno kata ka in Nakuru mine ni telo kabisa gidhi giyiero joma mine kabisa maloyo joma chuo ma kanu ketgi joma kone luonge ni koro miye like Nakuru girls nikech governor en dhako, senator en dhako, woman rep dhako, MPs bende en go mang'eny mamon. Mano nyiso ni piny osechako chiwo in a way magineno ni leadership mar joma mine ji nyalo wuok oko kendo gima I believe in en gima nyalo yudo kiamini ni gini nyalo kipasiwi tinyalo yude yie moro ni joma mine koro nyalo tiyo ni en gima wuok so much in 2022 ma wabedo gi believe ni it is possible in women power gima omiyo koro women power ni idhi nwang'o ka sirikal madhi bedo manyien ma Kenya sani bro record cases mag corruption matin nikech joma mine office e pinje mangima king'iyo corruption cases matin kabisa kuonde mamine wase lead ka they are very minimal kilingana gi kaka joma chuo lead koro wan kod yie ni leadership mubedo even in Meru ni mowuok ni an independent candidate nyalo lead notimore nikech mokwongo gimiwinjo wakili wacho ni Kiraitu Murungi no dhi bedo gi ng'ikne moko to ji bende ng'iyo ga ni ng'ami chung godo ideologies mage mibiro usonwa gin gik ma dhi konyogi as a region mano gima kendo wadwaro bende kata ka wadhi mwalo dala kacha ni ndalo bende pod nitie ma wanyalo ng'iyo ni jok ma wachiwogi mabiro tiyonwa gieki ka gideliver ka ok gideliver kata samoro kik wabed ni wadwa ni wamiya tich nikech party nowacho to wami ng'ato tich nikech onyalo biro mondo deliver. Mana kamano ya Ramogi juang pichi mineno kanyo gin pichi ma biro achiel ka wuok Karen no kanyo Martha Karua ne kanyo ka achiel koda Stephen Kalonzo Musyoka mano jal mochung'ne duond bura no mar Wiper kama chielo bende na Raila Odinga nigi kweth mamoko mag josiasa mochopo kar kanyo puro dhi mana nyime gi nono ng'wech mar komni mar gavana kuonde mopogore opogore nyaka sani joma mine moyudo kombe go gin abiriyo mantie kanyo Kawira Mwangaza moyude Meru kanyo ka onge duond bura mora moyude kanyo gi otiko mag UDA nitiere county Maembu mano Sisili Mbarire kachiel koda Susan Kiika Manyeri kama chielo bende waneno kanyo Anne Waiguru Makirinyaga Fatuma Achani Makwale kama Azimio kanyo wantiere kod Gladys Wanga Mama Bay Wavinya Ndeti moyude kanyo county no Machakos gigo mobedo kanyo katimore kopogore gi magi duto jotelo mamine bende yudo telo mopogore opogore tainya wakili Charles Midenga kono neni Kiraitu Murungi ariga mar 1992 pok no yombe e komora mora ma ichung ka ji ochomo debe ma en ranyisi mane ne jotelo manya paro wasebede siasa e thuolo malach onge ng'ama nyalo golowa e kinde go duto kata kamano kwa dhi nyime kod neno pichni mabiro achiel ka wuok Karen. Nitie gik moko ariyo ma josiasa ng'iyoga kendo machwalo josiasa wechegi mag campaign. Nitie gimiluongo ni strategy to gimiluongo ni luck kata hawi maber. Koro Kiraitu osebedo ka king'iyo chien kuyocho gimomiyo nohere ahinya gin magi jok mano timo gimiluongo ni fighting for second liberation. Magi jok mantie gi Martha Karua gini jok mane nitiere gi Raila Orengo gini gi Toby Manyara. Koro ndalo cha jopiny neno ni ka itiyo ne jopiny kendo ji to le seche moko go gi tiaga so makoso kamiti koro in yiero mari onge pingo. But moving forward nyaka sani koro siasa ma Kiraitu ne goyo opogore. Okoda wacho ni nikech no chungi gi jo Azimio ni emomiyo yombe. Nikech okwang'e maling' kata kura mano oyudo no okwale kata oyudo kura maber. To josiasa nyaka ng'e ni seche misomo yamo somo ne yamo ni to kuma intiere no liet mane manitie ji somo yamo to jok moko winjo ground mane monego tebe wacho ni ground wacho ma eko wacho yamo ka gik mang'eny awuja ni oko ka gik mang'eny nyobedo ka weri jothobe ni kacha ground koro kibedo to jabedo kacha gi liet mawuok madelo ka. Well seche misomo yamo de jok mabe wacho mane ground mondo koro ibe jok na gi jamno mano nitiere manyalo oli ni gimoro timore to onge. Jatelo mariek nyaka ng'e ni to piny kuodhe nango
gwenge ka gwenge kes mano gima okinyal kawo kata dakika monding'e ni gweng' chawera kata gweng' cha en mani seche moko be igoyo agogi ni an okanyal kaka Kiraitu for so long no ipenje to wacho ni an pok na oyomba. Adwaro nyisi example. Seche moko be dhano nyaka disturb gimiluongo ni status quo. Igalo 2002 Moi nokawo ajad mana digress matin mondo aket point ni home. Igalo 2002 Moi nokawo kijana matin Uhuru Kenyatta to nominate ng'ama nochunga Tundu Moyombe. Nominate MP kata mbunge. Kosetimo kamano to piyo piyo ni to ket obedo minister mar local government. Ibiro prepare mondo obed jatelo. To Ruto gene mantie kacha gi Mudavadi gi ndalo cha to gi Kalonzo jotelo madongo e KANU. Openje ni to nyien matin ni to joruedhi to nitie kocha Saitoti nitiere Raila gi nitie kacha Nyachae Delet gi nitiere kacha cha. Ito gel DP gene gi Rainbow. Ito ere kaka ng'ani iparo ni dhi yombo. Moi nodwoke ni an professor, an ngire mar siasa, an pok no yomba. I've never lost an election. To mana kaka jokane nigi to ema Kibaki no yombo Uhuru gi landslide 2002. Koro back to Kiraitu seche moko be ni poko yombi chakre 1992 nyaka sani okowacho ni kes nyaka we move gi current times nyaka ng'e siasa masano. Siasa masano chalo nade. Moro jopiny dwaro dongruok. Ni dongruok obedi to ahinya devolution ing'e ni Kiraitu ne nigi tich matek. Kiraitu en ona mar party ne muluongo ni Mbas. Koro ka en party leader nitiere gik mang'eny mabo ng'iyo nomination mar party ne bodhi mbele ng'ato tuon certificate the same county to kituono ng'ato certificate mar MCA koya cha do ng'ene obodhi pilo wach dhi pilore kujocho to kidhi yudo mbulu makono kendo kampeno dhi goyo mana ne ng'ama chielo. Koro en ng'iye ratili mopogore moloyo josiasa moko ma en gi certificate mar ODM to ken leader mar that party. Biro mag jok mamine wanyalo wacho kanyo ni kaka e county Makwale mantie kadhwal na Mchumbi kama ODM osebedo kod mbi ahinya. Enda nyisi mane ne jalup jatend piny Kenya William Ruto makoro nyaka sani bende osebedo kanyo opara manyime mar goyo kampen bende ne kweth mare mar Kenya Kwanza tahinya duond bura mar UDA kadhwal na Mchumbi. Mano nyiso ang'o ka ripondo yudo gavana mokwongo kanyo ne odar mana kawuok e duond burano mar ODM kama bende nitiere gi lemo moro ka nitiere kanyo Salim Vuria. Sani koro ka Fatuma Achani dhi bedo e thuolo no mar gavana e county Makwale. En gimoro manya wacho ni William Ruto oyuto kowuok kadhwal na Mchumbi. Mano oningo beda wari karo oningo bedo go jodito mag Azimio gi kiondko nikech ndalo mang'eny Raila osebedo ni coast kata pwani osebedo intact maonge ng'ama odonjo. Strategy mane ji ariyo gi Kenya Kwanza gi Azimio notimo ni ne ging'iyo strongholds mag ng'ato to gitemo tuomo to gin strongholds gi to gi protect mondo kik ng'ato donje. Koro seche ma Ruto donjo mokaw gavana achiel kuma Raila osebedo kiero from Kilifi, Kwale, nyaka dhi Taita Taveta, dhi Lamu, midhi nyaka Mombasa. En oningo bed ni jo Azimio oningo ng'e ni atang'o mi odhi kama nikech ineno kaka apart from that Kilifi ne gitemo gi Gideon Mung'aro to gi Aisha Jumwa ma Gideon Mung'aro pod oyombo kanyo. Ruto temo matek kabisa kendo Ruto ne dhi kanyo pile to weche mowacho en kaka port kidhi sejo sate madhi Mombasa gi wach mar port sani yuto tin kes inland port moter Naivasha chande. Koro Ruto seche modhi kanyo to wacho ni port okaw to ter Naivasha mabeto bene achiel kuom jok mano yango gino kane deputy president gino dhi e chuny dhano kes yuto onge. Koro mano gavana achiel oningo bed en gima duong' kabisa kes gavana koro in charge of counties kata mana counties constituency nitiere. Apart from governor wan nyaka gi constituencies mabe pod luomo wan gi jo Taita Taveta paro ni okawo jomoko wan gi iluongo janyali ni Mohamed Ali be pod odok mana kanyo gi UDA kanyo jo pwani gocho nega Raila 98%.
makata MPs kata MCS kata mana jo Jubilee notemo from CORD 2013 to NASA 2017 to even 2007 ODM gisebedo ka igocho ne baba. Koro mondo ng'ata achiel owuogi opilre kanyo kes kata the chon governors te onge manager Jubilee kanyo, all of them manobal mvroyo bal to ne en ga ja ODM. Gideon Mung'aro nobal to ne podo ne en ja ODM sani makoro chako duogo. To gi Joho to osebedo kanyo. Koro oningo ng'e ni kes seche me igo siasa stronghold ni onge ng'at moningo bi donje. Mano ng'ato donje bedroom. Koro okiwe dhot nono kucha tidhi manyo kura to kiduogo to pore. Mano is the same thing mwawacho kata mana Bungoma. For so long Raila poko yombo ga Bungoma. To for the first time Ruto yombo Raila kendo gi margin maduong' kabisa. Mano is a cause for alarm ne jo dito mar Azimio. Kwan mopogore kata bende kaka wanene nyaka sani. Ing'eni kibedo gi governors mang'eny chala gi wabunge mang'eny wan gi caucus mag governors. To the caucus mag governors gi jotendgi nitiere kaka seche makore plan kaka neno manifestos mag Azimio to Kenya Kwanza. Nitiere manifestos mane touch gik miluongo ni devolved functions kata weche dongruok mag tend gwenge. Koro ka in gi governors mang'eny to seche ma utemo implement manifesto kata singo maru to ung'iyo ne governors gi wan gi governors adi to areas wagi. Ka in governors matin to ng'eni in ker ndiyo to in gi governors kata mana par. Mondi chikri kocha cha ilengri midhi governor ma kweth mar Kenya Kwanza. Mi convince ne watu priority marwa en chalo kama. Nyalo bedo matek embe en gi party mare to party ka party bende gi priority mare in terms of dongruok. Koro en gima rach kabisa ni jogi odonjo nyake bedroom. Jo Pumwani jo Pwani osebedo kodwa achiel chakre Raila ne chak telo chala kara do northeastern to gi western. Koro magima moving forward nyaka jokweth mag Azimio ong'iyane ni ere kaka wanyalo rieyo wachni mondo yiero mabiro higa 2027 nyaw machalo kama ok onego bedo ni bedo. Kamano nyakoro mag jwang' wadhi nyime gi rango chal mag weche mosebedo ka donjo duoko madonjo kae koda kacha pod wantiere kae kod Yvonne Beki kaachiel koda Charles Pidenga. Yvonne Beki kada keli kendo itwa kae waneno gik madhi nyime Karen sani kamano nyasi mar alam mobag kanyo kod kwethno mar Azimio la Umoja One Kenya judito man kanyo neno gi kanyo Raila Odinga jalupne Martha Karua Stephen Kalonzo Musyoka ni kanyo kairango jok mantiere kanyo bende Atuoli Francis man kanyo Jalas ni kar kanyo jogo moyiere county ma Nairobi waneno Esther Passaris kantiere kanyo kaachiel kod Edwin Sifuna kaachiel kod Gideon Moi ma bende wuok mana kinde machuok sani ka ntiere kar kanyo alam maka magi nyalo kelo geno ne oganda jo Kenya yo machalo nade ka warango ni imedo konwa kata ka gintiere Bomas kacha ne waneno kinde motelo kane mana alam maka mago ka pod gin nyime ka Bomas bende pod gin mana tiere wadarango gigo matimore Karen gigo mosebedo kanyo katimore achiel kachiel mano ka wantiere Bomas kanyo nyalo wana konwa ni gik ma ineno kanyo en ranyisi mane. Alam to en gima ng'ene ok dang' wawach ni kawuono kende ema ji dhi e kanisa. Jakom en ng'ama dhi e kanisa en mani koro nitiere coverage ma samoro kine. Being on a Sunday en chieng' mar odira to ok wadwa wacho ni nitiere gimomiyo giriwore kamoro achiel mondo bi gilem. To pod ogolo mana signal machielo. Ng'eni ka nachopo ka naparo ni abiro yudo kurwako bulu. An ng'eni kawuono nayiero mondo arwak bulu anwang'o ka wakili tachako buoka wacho ni to jogi ang'o momiyo girwako bulu kawuono to jalang'o chwe aneno ka en pod en e bulu en gi geno moro mana kaka wambe pod wan gi geno. Koro bedo ni ji ni odhi lemo kawuono ing'eni jowa ose balwa mang'eny makata kori wuoyo gi ng'ato minyiso gicha nie chunywa igni 20 kumanyo gimoro dhi bich ka ng'ato chung' to ok yudi mondi wuo gi ng'ano mikone ni yawa wach koro dhi lokore hope moro nitie tiwinjo kanye miluongo ni nitie joluo mowar kabisa mong'e gigi kabisa be bro bana nyise ni onge gini wan kech waseng'iyo
e gimoro mane timorenwa mapile ni gini ok wayudga tiwinjo kiwacho ni ng'ane to be dagen to dako time kaka jomoko timo kata kikwale en dako kwale. Ng'ato believes on something. Ka I am believing in credibility, it is credibility. Ka ok in jakuok, ok nyuolori jakuok di kwale. Jakoma has been standing for credibility. To biro mare mar kanisa ok nyis ni jowa mondo chak nikech kan koro kidhi e wang' buk tibo winjo ka giwacho ni ma ikete mana lam koro. Uneno ka jogi odhi e kanisa nikech warisgo pod ng'eny nikech pok wa believe ni sa Nyasaye nyalo chopo ma gik moko nyalo lokore. Wach mar Karen mar bede kanisa kawuono ana wach mar ni is just a common thing ma itimoga ni ji dhi kanisa. Onge gimoro ma ji onego bed gi question mark ni ang'o momiyo jogi odhi e kanisa kawuono. Be ni yombowa koso binwa yombo. Oganda manyalo bedo kanyo ka penjre ni ati kawuono chieng' mane. Yo are Jumapil wacho ni are tich ariyo nyaka kawuono. Odiochienge osebedo mana machal. Wacho ni ochalo mana Saturday ka en Saturday kamano. Raila Odinga daloso e kinde machuok ka ng'wedo thuolo bende mar winje kaka otwa kod jogo mantiere Lam makende mantiere St. Francis ACK mantiere Karen. We are very pleased to have an opportunity to join fellow Christians here. As you have been told, not that I used to be, I'm a member of this church. And I've not lapsed, it's only that sometimes the pressures of duty, most of the times the Sundays have not been around, and that's why I've not been here. Those who have been members of this church for a long time know that we have been here. And even during the reconstruction of this church, I worked very closely with the other members of the church here. And we are happy to be back here. The last time I was in this church, one of our members with whom we had been praying for a long time, Mrs. Jenny Kiano, had passed on. And we came here to bid her farewell. But then you continue with life. I'm happy to see so many familiar faces and some also new faces here. And we want to thank the Lord for having brought us this far. As everybody who is in Jerusalem knows where we are, where we come from as a country, except unless you are a visitor in Jerusalem. But we want to thank the Lord for having brought us so far. We've gone through a very challenging period in our country, going through election campaigns, but we also want to thank the Lord that the campaigns have been peaceful. And the elections also have been peaceful so far. And we just want to hope that this peace will prevail even after the elections are over. Because we were part of the person of one nation, and we want Kenya to be even stronger going forward. I have just a message I want to share, and I will quote from St. Francis of Assisi, and which he says, "Make me an instrument of your peace." And that's what he says. Lord, make me an instrument of your peace. Where there's hatred, let me sow love. Where there's injury, pardon. Where there's doubt, faith. Where there's despair, hope. Where there is darkness, light. And where there's sadness, joy. That is what St. Francis of Assisi said at that time. And I think that those words are very true to our situation here today. And that is what me as a person want to see happen. That we become an instrument to bring peace, to heal, to reunite, and to keep the hope alive for our country. We sang our national anthem, which says that, Lord bless this land of ours. Justice be our shield and defender. We may dwell in unity, peace and liberty. Plenty be found within our borders.
And in the Bible, the land where plenty is found is called Canaan. And that's why we said we in the Azimio la Umoja Kenya want to take our people across River Jordan into Canaan. And we hope that we will be able to enjoy life in Canaan. Thank you very much. The Lord be with you. Thank you very much. Thank you. We appreciate you. Thank you very much. We can take our seats. To prepare our hearts to hear the word of God that is going to be brought to us by the vicar, we will all stand and join together. Father, hear the prayers we offer. Let's all stand. Mago pichni mabiro ni achiel kachiel nyaka Ramogi Jwang kawuok Karen, Nairobi. Mano nyasi mar alam, mano matimore kanisa no mar St. Francis ACK mantiere Karen, nyaka Ramogi Jwang ka ibiro kanyo achiel kachiel kod jogo ma oyuoro alam makamano oting'o kwethno mar siasa mar Azimio la Umoja. Ma bende iwacho ni jatendgi kaloso kanyo Raila Odinga owacho ni en achiel kuom jogo ma osebedo kanyo e opara manyime mar neno kata kinde mane gero kanisa makamano ni nitiere kanyo, kendo oriwre go jo Kenya ka okwayo kwe kindegi ma irito duoko makamago. Iyudogi mana achiel kachiel e Ramogi TV kaka osebedo kanyo ka wayudogi. Wadhi mana nyime ka watieko chenro okinyi makawuono, mano ka odong' mana kinde machuok ahinya to wadonjo kanyo sabich mar onyango. Wantiere kae kod welo mane koro wawinjo mana weche mopogore opogore mosebedo kanyo ka timore. To wadatieko mana gi winjo pachgi mogik otenore kod jogo ombulu matindo, mago jogo ombulu matindo kachiel kod jotelo matindo ma bende osebed ka Yiero. Wacho kanyo kiero ikwano mopogore opogore. Sani koro wadhi mana nyime to winjo bende wach mag jogo ombulu gi matindo. Ne Charles Midenga nitiere weche motenore kod jogi maluto ombulu matindo. Ne giwuok oko karom gi adieri, to winjo ni wuok oko ne tin ahinya. Uganda mane wuok oko, to kata kamano jotelo matindo moyudo kombegi gin telo machalo nade ma giikre mar chwalo ne Uganda e kindegi ma piny Kenya. Mana kaka winjo ka Sakaja ne wacho wadwaro jotelo mopogore opogore. Owacho ni nyithindo matindo manoyudo kura mano gocho mokwongo ne ok owuok karombre kaka ne dwaro, nikech ineno ka jomoko dhi kata mano tese mag kura ne gigwenyo. Jomoko dhi e polling station to kia ni onego oting' ang'o. Koro neno ka nikech onge gi experience moromo, iyudo ka ok gidhi magigo kura. Kata mana samigoe seche moko ng'ato dhi modeko kanose lor kanyo. Mar ariyo e wach mar yiero, pod wan chien kabisa, especially wan Luo Nyanza. Yiero jok matindo tindo pod waneno mani joma tindo koromo. En gima lit ahinya kesa kineno ka counties moko iyudo ka joma tindo be ma lead. Koro ji onego bed ni kiko nikech gima ni wiyi to ok nyal mayi, kati bed ni tin kati bed ni duong'. To koro iwacho ga ni change be en gima iluongo ni progressive, ok obi dichiel. Wadhi mana mos mos to wang'e ni wabogi kanyo. Gima inyo sana joma tindo, onge ji te ok nyal bedo jatelo. Iyudo ka jomoko Facebook ni an honorable so and so, to pok kata otuecho. Iyudo ni ng'ato iyudo pesa ne matin. Actually kidhi e counties, kilometer radius boro mar 1 kilometer nitiere aspirants 20 malaro kom, to kata okia ni sendi mar campaign pesa di, tuecho pesa di, pre to gi post election preparation kata ikruok ma ne kura oonge godo. Koro wambe seche ma joma tindo ku wadhi ni wadwaro telo, nyaka bed gi miluongo ni realistic expectation gi ambitions. Onego bed ni en ambition maber, ing'e gima idhi timo ni mandate ni en ang'o. Seche moko kata ka awuoyo kodgi ni to ipa ni MCA to dhi timo kes, ng'eny gi gochona ni okil miwa direction. Iyudo ni okia kata ni tij MCA en ang'o, okia kata ni tij governor en ang'o, okia kata ni qualification onego bed gi otese marom nade mondo bedi.
to gi gara ni kara mana budget kes finance campaign ka financing mar candidates be nitiere check nitie gimilo ni legal framework ma wacho ni ka pesa dito ni gitim nade to kata mana timbi ere kaka constitute gimiluongo ni campaign team mari ere kaka inyalo konyo koro mago gik ma onego bed mago gik miluongo ni civic education monego bed ni konyo jogewa matendo ng'ato loso kata siling 100,000 moro buoge ochomo kucho chonde otieke temo dhi e negative ochako duogo Nairobi ka ofukore ni nono dhano wuore gimoro wacho ni ground cha ni ground kudhi maber joma wacho ni ground kudhi maber mogo chiemo te iwacho kanyo ka ground kudhi maber mano tiende nang'o iwacho ni ground ni anga duogo iri mondo miya wach mari mogik to winya ne pacha Yvonne Beki inyalo kwanya mana kama wakili obole kanyo iwacho kanyo ni koro kibole mana piny pangale wacho ni yudo sendini moro matindo kore chung oseluogi ni mheshimiwa mkubwa wacho ni mago nyige magenda month ji wuoge ni miso dwe kochopo kacha tin kore yaw ni ji adek ari adek moko kago in kore jatelo kore ida chung MCA tiketi je MCA ni endango mano ka imedo kanyo gi wach mari mogik in kidonje lora stage ni to giringo iri ni ma piny kuodhi yani koro ka iseneno ka ji goni mbaka marichi koro inena mana ni in ng'ama osero mana winjo ground koso yamo en yamo machacha en yamo nikech ground to pogore winjo to gima nyalo wacho en adier ni joma tindo ne wakoso civic education adier kaka wakili wacho ni emomiyo an nakawo thuolo mar wuoyoga gi joma tindo nikech kinwang'o jok mawacho ni an kura ok ochuna mondo adhi ago gima ng'ano biro konyago onge nyiso ni mano ng'ama okia ni ang'o momiyo onego bi odhi ogo kura kiwinjo jok mawuoyo mawacho ni be wasego kura mang'eny kabisa to bende ok lande waol mano gin joma tindo chandruok ma wantiere godo sani e yiero makoro ne mae wuoke ni makoro watieko ni chandruok mane Kenya nigo sani en nikech yiero mar joma tindo thothne ema keto waga e chandruok at the same time wadwaro ni mondo wabed jotelo kendo nitiere occasions moko wabede joma tindo osebede telo to kineno they have kaka gi behave sama gin e telo king'iyo ndalo moko case moro nowuok chien kanyo mane governor Nandi at age mare ne pod en around 30 something kobedo governor first term to nitiere cases moko manowuok minwang'o kaka no mishandle ji gik manotimo to ji nowacho ni nikech pod onyathi koro nitiere kombe moko maninwang'o ni kijende kanosedhi omigi nitie kaka ne wa handle ourselves mane ok ber ne jok manoyiero moko bende no yiera tinwang'a ka en obaya mere e club Kisumu kacha ji onego be ni kinyi ni assembly iwinjo nyinge ni ne gigore kamoro yani wan wadwaro telo lakini pok wabedo jok moko manyalo bedo kaka jotelo wach mari mogik bende ka imedo gimano manaka watieko ote ni oganda kinde gimorito duoko mag ombulu kata winy mar Charles Pendego wachna mogik manyalo wacho en ma ni kata ka wabedo warito duoko marwa jothurwa gi jokanyanam mawinja kawuono wabedo rumos jok ma ong'eyo ni gini dhi kon mane ni osewuoyo kodu wabedo rumos kendo wahore ni ka gini owuok to kaka wakawe no e kaka wakawe to at this juncture pod wan gi geno ni wantiere maber mana kamano Yvonne Beki kendo weche siasa man gokinyi makawuono kendo koro nyaka sani oda winjo paro mogik kendo ote marini oganda jo Kenya wakili Charles Midenga ka watieko mana sani ote mari nyalo bedo mane agombo nyiso nyikwa Ramogi Jwang ni wabed jok ma ore so jokwa wacho ni wadhi Kanan tie weche mosebedo katimore kata mana jo Israel kik wabed jo Israel machieng' manitiere aluru gi makate to ni Nyasaye ber Musa itiyo maber kabisa kendo irito iwa to chieng' makoro aluru onge ni to duoko uru kata mana Egypt kuma ni chwadwa to nochiemo koro wabed jok modimbore onge gima biro mayot kik iwe dhi e tich kik iwe ya ohandi kik iwe dhi e tich nikech irito duoko oyudi e tich kata mana ng'wech mar keke iyudi imiyi mana kede ka in e wi ng'wech koro in idembri kumoro amora mintiere kik ibed gimiluongo ni victim mar propaganda WhatsApp kana iso e mbui ka kiyelo nitie joma sani idle maonge gima timo ma
o type ina mani ngane is typing eno type after every minute eno mochiro ka to golo ka accounts mobile forward go are not gibilo ni verified okubedo take mablu manyiso ni ngane no update kama kore ngi madieri ini omo koni poki verified dire group cha ichagi gole group ni idire email form jo Uganda koro kikwa bed victims mag propaganda wadembra uru duoko ko biro chakre chane nyaka kiny IBC chiko wacho ni omegi nyaka tich ariyo nikech gin gi ndalo abirio from tarik 9 mano tarik 16 koro riti ni oland nga to wan gi geno nikech telo en gima mit ahinya ka nitie dalau wasetemo inisetieko mari nisego kura ibed gi kwe dhano kikore kare dhi mana kanyi iboyudo ni kabila makama nitie kabila makama bed gi kwe gi kabindi kikibed gi mirima en embe nogo mana kura gi ratiche kikiwachi ni koro ni kara ni jayudie moro ni kori brande no jayudie ni en buti ni to ja Kenya kwanza ni to hapana mae gik makelo tulo wabed mamos wadembre uru kabiro mogik tibo ng'eyo ni ng'ane moyudo ka wayudo wabodhi ndara dhano bogo bo demonstrate peacefully ka wa celebrate ok en marinyo ng'ato gi mor gi ilo gi sigalagala kopogore to nitie kumibo chwale legal advisors bo nyiso wani wadhi kuma chalo kama Agonero kamana inya Charles Midengo kil kamaloka kwa miduturo matoko kinyi makawuono kachel koda Ivon Beki janon weche mag siasa ero kamano kwa mingi ke kaunti mo be nyaka Nairobi ka ichopo yolo kendo kiwoka kore di yue kirito mana duoko nyakora mage jwang mane tolo mane wayudo mabedo kodi mane Ramogi TV kinyi makawuono e chenro mar yiero mar Kenya higa mar 2022 kasani gik mathoth mantiere wagoni manero kamano gigo mwasebedo kanyo kawarango mano kwaneno kanyo mabiro mano en jailieta obiro gisani ote en ote mar kwe oriti masani an nyinga Cleophas Loch nyasaye mondo riti ibed kod kwe ibed koda arita makare ka irito duoko mag jalmane madhi bedo jatend piny Kenya medikete mane Ramogi TV kinde duto wanwangi koda iti kamora mora ma wantiere piny Kenya nyaka e pinje maoko oriti masani